nitiere bati. Hesbon, iwacho weche ma nigi teko kendo aparo ni japiny koro bedo gi ng'eyo ni wawuoth ka wachopo ka waa kanye. Nitiere gimiwacho ni nitiere gik momiyo wabedo ka. Achiel kuom gima duong' ahinya en gope miolo kaluwore kod dwaro mag oganda, ma bende sama giyiero sirikal e telo to de giyier mondo gine ka dongruok biro. Kopo ni dongruok onge to japiny biro penjo ni to man wayieri cha nang'o ok ikelnwa dongruok. Ma samoro nyalo miyo sirikal donje tem mar kawo gope mondo nyis japiny ni anyalo timo dongruok. Hesbon, mano ok gimomiyo awacho mano. Iwacho ni nitiere gik mowinjo bed ni watimo mondo wachak resore kowuok kama wantiere sani. Magi gin ang'o? Dipo ni owinjo bed ni imedo osuru ma ichoko kowuok kuom japiny eka wanyalo duoko piny gope ma waholo. To kopo ni imedo osuru ni, imede ameda nikech owinjo bed ni mede, koso nitie yo minyalo keti mar choko osuru mathoth ka osuru wuon to komedi manyalo hinyo japiny? Aparo ni osuru to ber kata ka nikech osuru ema konyowa chulo gowi. Mak mana ni nyaka wapar mariek. Ka in gi dhiang' mipidho to dheni ok imiye chak moromo tidwa nyiedhe, ibiro nyiedhe ma kipo kinyiedho remo. Omiyo mondo mi inyiedh dhiang' miyud chak, nyaka imi dhiang' gimiluongo ni chiemo mochamo. Nyaka imiye lum, nyaka imiye gimoro ma ginang'o cha, chumbi moro minang'o cha, nyaka ang' imiye pi moromo. Mane gima wadwaro ekonomi marwa mondo mi osuru dhi malo. Osuru nyalo mana dhi malo ka ekonomi dongo. Ekonomi ok nyal dongo ka jogo matimo ohala e Kenya ka ok nyal yudo loan, to koyudo to oyudo atamalo mamalo. Mondo mi oholi pesa idwa ni chul 15%, atamalo 15 ka en loan mikawo. En ohala mane minyalo timo ma mondo iyud pesa ina? Mano kama ng'ikruok nitie. Mar ariyo, nitiere gima nyaka tim mondo mi ja ohala ma Kenya ka one ber ni ohande nyalo dongo. Ka gima watimo en kawo ohala watero oko, tijewa wakawo wadero oko, watero tijewa oko nang'o? Gigo mwago oko kata mwandu mwago oko ng'eny molo mwandu ma watero oko. Tiene import ni malo to export tin. Sama import ni malo, tiene mano tich madhi oko. Sama export tin, tiene ni tije mapacho ka bende tin. Koro kanyo dwaro ni sirikal bedo gi policy mamiyo gino madimi gik moko ma wanyalo timo pacho ka ok watimo oko. Koro wang'ado. Ranyisi achiel en niya, ka in ja Kenya ka, ang'o momiyo mesa kata ma gik miluongo ni furniture ma ofis sirikal nyaka wuog oko, mano dola dhi oko. Tiende ni mano tich ma jajua kali mado timo kelo gige sirikal, koro mano ok timre. Tiende ni nyaka obed gi miluongo ni Buy Kenya Build Kenya policy ma sirikal keto mondo mi omenda wa madhi oko e ng'iyo gik ma ok ochuno wae. Waomo nyaka gimiluongo ni toothpick mikolo go lak oko biro pacho ka. Magi gik mamiyo tijewa madwa timo pacho ka ok timre yo makare. So mago gima nyaka waloki. Machielo en niya, bengi onego bed ni miyo Otieno go Nyango gi Kamau hola mondo mi gitim go ohala gi los pesa. To bengi kawuono penjore ni to kadwa miyo Nyango pesa bodhi chula, to kadwa miye tadwa miye gi atamalo 15. Ang'o ma mona miyo sirikal mar Kenya gatamalo 10 man gadieri biro chula? Kati yudo ni bengi wagi tetete kao hola gimiyo sirikal. Wacho wach gimiluongo ni public debt. Wan gi trillion 9 mar gowi. Nus mar gowi no 4.5 trillion en gowi ma bank ma sirikal okawo kuom jopiny ka, iluongo ni domestic debt. En gowi ma hol pacho ka. To nus machielo cha to oko. To gima di mak dhogi bati en ni gowi moa Kenya ka gi moa oko kata bed ni dola idho malo, pod wachulo atamalo 70 mar hola cha. Interest cost en mana gowi ma pacho ka. Bedo ni girom gi gowi ma oko wachulo atamalo 27. Tiende ni ranyisi mayot, ka iolo ng'ato siling 10,000 to machielo iolo siling 10,000, tiyudo ni ng'ama iolo siling 10,000 ma pacho ka en kichule tichule gi siling 3,000, to ng'ama iolo oko cha kichulo tichulo gi siling 1. Tiende ni nyaka koro wapenjre kaka sirikal ni to public debt mix chal nade, wadwa kete nang'o mondo mi
hola ma pacho ka kik bed mamalo mamiyo uchumi ok dongi. Bende wakete moro ma japiny madwa bedo ni en gi bank kata en gi insurance company madwa holo pesa ne sirkal, oneno ni afadhali akaw pesa nani ami onyango gotieno. Wadoge kuma ne wantiere higni machien, ndalo mane wan gi ker Kibaki, mane yudo ka bank noyawo duka, noyawo kiosk, oyawo desk e mbele bank kamanyo ji mondo hol pesa. Mano nyalo mana timore ka interest rate odok piny. To mano nyalo mana timore ka sirkal oduoko ndadho ma gin go mar kawo hola e pacho ka. Mondo mi mano timre, sirkal nyaka koro lok policy weche mag dongruok. Watim gimiluongo ni PPP projects ma jomoko a oko to kelo pesa gi. Wamany gimiluongo ni multilateral lenders. Wahol pesa mang'eny thothne oa oko, to ber ka watime e yo moro ma wanyalo ole kata wachule gi omenda marwa ma ok ni nyaka waloke dola eka wachul. Ranyisi osemiwa gi pinje machalo kaka India, kawuono ka ging'iewo gik machalo kaka mo e pinje mag Urusi to gichulo gi pesa mopogore gi dola, nikech dola no osebedo gi pek. Nitiere koyo mamako piny ngima, to seche moko komako kamano to wan kaka pinje ma pod koka chako dongo wayudo ni homa ma chamo jo Amerika koro wanogowa matek, nikech uchumi marwa kata chenro magwa mag dongruok ok otegno kaka pinje maoko. Kamano. Hesbon, wacho ni ndalo